Nyakoromogi kamoro ma intiere ageno ni odiochieng' mari odhi makare intiere wang' sa ne weche manyien mag ang'ich welo kama bende waiko numo kuom weche ma osebedo katimore kama oting'o jatend migawo mar arita Kithure Kindiki e weche go eko mag obok mag wuoth kaachiel kod oboke go eko ma bende jopiny kawo mathego koda weche mag njore ma dongere luongo ni good conduct. Kopogore koda mano bende masiche ariyo ma osetimore mag apaya momiyo oganda maromo 20 osewito ngimagi. Mago masiche manotimore otieno manyoro bende waikonu kanyo. Bende wabiro bago twak kanyo weche manyien mag oimore ka watwak e weche mag chiero kembe mag sukari romo mabende koro bage koda riwruok mar Elreb e bomano ma Kakamega ka bende ng'iyo weche go eko kata yore minyalo ti godo mondo mi ochier godo kembe mag sukari manitiere e gwenge ma Nyanza kaachiel koda imbo mar piny Kenya. Nyakoromogi mage moko weche ma wamiyo pek. Chama haiwezi kutembea kama hakuna nidhamu. Watu hawafuati sheria. Inakuwa ni kama soko. Hapana. Chama mpaka iwe chama ambayo wanachama wanaelewana vizuri. Tukitaka kufanya kitu tunasema tunafanya namna hii. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni gigeto lokruok e duond bura no mar tego mbi mare gwenge ma pachoka. Chik mar omenda ma higa 2023 biro dhi nyime kaka entie tok doho mamalo mogik wito oko ng'ur mane kwede. Gavanas mawuok e gwenge mipidhe niang' dwaro mondo piny owacho onywagie chenro mar chiero kembe sukari. Machiegni Nyakoromogi kaka pile tudri kodwa namba mar ote machuok 236 akaw kamano nyalo yudo wachiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, bende wantiere e mbui mar YouTube Ramogi TV, yudo kanyo e Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako eni ji aboro owito ngimagi e masira mar apaya manyotimre aluora mar God Kiu salama e apaya maduong' mar Mombasa kochomo Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. E masira machielo kwan mar jogo mowito ngimagi e masira mar apaya e aluora ma Ikanga Taita Taveta ochopo e ji 14 tok jomoko ariyo wito ngimagi e kinde mane giyudo thieth. Chumbe mag nyamburko mating'o jowuoth mar kambi mar Naikana kod mag lori nyiso gima notimore e aluora mar Got Kiu e gwenge mag Salama, kaunti ma Makueni, e apaya maduong' ma Mombasa kochomo Nairobi. Kalore kod lipot mar obila, nyalo bedo ni achiel kuom joriemb nyamburko ne ok oluwo chike matayo yore wuoth, gima nokelo masirano e kar saa 5 otieno manyoro. Nyamburko no mating'o jowuoth ne riko wuok Loitoktok, kaunti ma Kajiado kochomo Nairobi, ka lorino nochomo Mombasa. Komachielo kwan mar joma osewito ngimagi e masira mar apaya e aluora ma Ikanga, kaunti ma Taita Taveta omedore nyaka ji 14. Ji ariyo manotony e masirano nowito ngimagi e kinde mane giyudo thieth e boma ma Voi. Wengine tuliwapeleka theater na we were able to stabilize them well. And of the two that had severe injuries, one was taken to ICU and one to HDU. They succumbed last night. E od thieth mar ufa mar Moi boma ma Voi, osiepe kod wede joma nowito ngimagi e masirano ochopo mar manyo jogi. Nimempoteza mtoto wangu wa kwanza. Nimepata hii habari jana masaa ya saa 12 na sikuweza kufika hapa, lakini kwa saa 3 nimekuwa hapa na nimekuja nimeconfirm. Kwa nimeketi mwisho ya gari side ya left ya right, but mimi sikuwa naona mbele, but alikuwa na overtake vibaya sana. Anyuola moko chiko podirito mondo fweny ringre jogi. Nyamburko mating'o jowuoth no ma en mar kambi mar Chania Genesis notuomre kod trailer chieng' tich ang'wen otieno. Nyakoromogi wadhi nyime gi weche manyien kama doho mamalo mogik owito oko bura mane chungo keto e tim chik mar omenda mar higa 2023 mane ochwal kod seneta ma Busia Okiya Omtata kod jomoko auchiel ka giwacho ni chikno ok ne omiyo gi thuolo mar winjo burano. Jong'ad bura mag doho mamalo mogik ok oyie kod kwayo mar Omtata kod ji auchiel mamoko go. Ni ng'eto mar doho mar apil nodhi ataro gi chik manyalo miyo thuolo mar golo chung' gi e wi ng'eto makamano. Dono bende wito oko neno mane ochwal e nyimgi kod Omtata gi kweth mare e mane jogi magi wacho ni ne opedhgi e nyim doho e tok thuolo madwarore.
Okio Mtata kod jima moka uchiel ne odhi e doho mamalo mogik bang' doho mar apil keto thenge chik mane kumo piny owacho kuom kete tim chik mar omenda ma higani. Okang' makamano ne omiyo piny owacho thuolo madhi nyime kod ng'ado jotich 1.5. 159 kinasema kwamba technicalities haziwezi zikashinda substantive justice. Haki ipatikane kutojali technicalities. So kusema tutapata haki kwa sababu umeleta page 16 badala ya page 15, hiyo kweli, na kutokana na koti ya upeo kweli, hapo hata watu wengi wamekasirika na hiyo uamuzi. Maprofesa wengi wa sheria, wasomi wa sheria wamekasirika sana na hiyo uamuzi, kusema kwamba mtu hawezi kunyimwa kusikizwa tu kwa sababu ya kwamba aliongeza page 1 ama 2 zaidi kwa hoja yake. Lakini ndio tunaelewa ya kwamba kuna siasa pia imeingilia hii mambo, na kwa hivyo mahakama ikipata nafasi kidogo ya kuhepa itahepa. Doho ma Kisumu kawuono golo chik mar medo dino ne achije adek ma itudo kod wach mar logo mo mane otimore kar dak ma Logluwe sub-county ma Kisumu Central. Jang'ad bura Dickson Onyango ne owacho ni odine gi e tesend obila ma Kisumu Central kuom ndalo auchiel mondo mi obila thuolo mar medo timo nonro e wi wachno kendo ndiko ne ketho. The police complete investigations. Your Honor, my name is 2023 as against Dickson Nyakundi. In making a decision whether to allow the continued detention of the respondent, I have considered all the relevant circumstances of this case. The only facts available before court are from the state through the affidavit of Corporal Okwaro, where it is alleged that the respondents siphoned fuel belonging to Kenya KPC in a manner that may amount to sabotage, contrary to Section 343 of the Penal Code. The offence of sabotage carries a penalty of imprisonment of up to life. It is also alleged that in the affidavit of the investigation officer that 2 unknown persons, male adults, were found dead inside a tunnel said to have been used by the respondents. This creates the impression that the police would need to investigate other serious criminal charges as well. It is alleged that the respondents may interfere with witnesses, an allegation that, in my assessment, is not far-fetched, particularly with the revelation that the identity of 2 deceased persons remain unknown. For the foregoing reasons, I'm satisfied that the state have made out a case to justify the continued detention of the respondents. I will allow the motion and order that the respondents be detained at Kisumu Central Police Station for 6 days to enable the police to conclude their investigations. Inyalo timo nang'o ka nyithindi duto ong'ol? To ngimani nyalo chalo nade ka ing'eyo sama nyithindogi biro wito ngimagi achiel kachiel kaluwore kod ng'ol makama? Ma en sigand familia mar Nelia Chieng' ma wuok Rabuore, kaunti ma Kisumu, ma nyithinde nitiere gi tuo manyoso fuonni midendo ni Duchenne. Millicent Adhiambo oloso kode e wi ting' ma en go mar rito nyithindo ma nigi tuoni mayudore e moko kuom anyuola. Nasebedo gi nyithindo 5, to e nyithindo 5 gi gin victims mag the disease miluongo ni muscular dystrophy. Maduong' notho at 20, moluwe otho koja higa 19, mochako luwe died at 17. Aya, ma koro notho achielni was 18. Iwacho gani ng'ol ok yombi, ng'ol juko ji ewi dongo. Oganda mathoth paro gani tiend gero ni chopo kare mana ponono ng'ato rado gi masira moro ewi dongo. Kata kamano, wayudo ni kara nitie tuoche moko ma bende bang' nyuol ng'ato e yo makare to chopo higa moro ma ochako nyiso ranyisi, kendo odhi kamano ma okel ng'ol manyaka chieng' e dend dhano. E kar dak mar Rabuor, e sub-county ma Kadibo, e county ma Kisumu,
Waradogi Nelly Achieng' kod jaode kagiiko nyathigi manyinge Wayne Edward ma jahigni 13 mondo odhi sikul. Wayne Edward en achiel kuom jotuo manikod Duchenne muscular dystrophy, tuo mane ochake ka en jahigni 3. Jonyuol Wayne gilite chunygi goyonwa mbaka ewi wuodhgi kotenore kod tuo makelo nyau e leche ma oringo e dier dend dhano ma ong'ere kaka Duchenne muscular dystrophy. Koro nyathina mokwongo kana nyuolo en beto dongo kabisa kapok afwenyo kata ni gimoro rach kode. Keche hospital clinic sadhi te onge sandan mawe makochuoya anyuolo gi hospital. Koro nokafwenyo ni en gi shida. Koro kama tedeno nitie got. Koro naneno ka samoro ka nyithindo wetegi ringo to en ok onyal ringo maber. Kobet piny to odwa na sapote e kochung' malo. Fortunately achaka amako ich mar second born. Second born kanyuolo to biro differently. Kochopo higni moko 5 to chako ni dende rame. Koro atere hospital. Hawi maber na bedo referred Russia. Ema nabire kode. Kabiro, mokwongo biro, othiedhe, ogo x-ray, otimne thieth maber kasto wadok. Koro mar 2 kochika klinik kaduogo, koro ayudo pediatrician. Koro kayude, to noluongo all the doctors mana kalo kuomgi seche mane atero nyathi. Monyisogi ni tuono en tuo mantie to en rare, yude ok yot. Ang'o mowinjore oganda obed ka ong'eyo ewi tuoni mar Duchenne muscular dystrophy? Laktar to wacho yang'o? Duchenne muscular dystrophy en tuo mamako leche kata ringo mar dhano mamiyo teko mar ringo kata mar lechewa dok piny. En tuo mamako ng'ato nikech inyuole kod ng'ato. To gima nyaka wang'e ni en tuo ma thoro mako yawuoyi to ok omak nyithindo manyiri. Nyathi konyuol onyalo bedo nyathi maber nyaka higa mochaki dwa bedo piny kata chako wuoth. Nikech sechego ma koro ringo kata leche wadwaro mondo ti kabisa. Koro sama nyathi dwa chako wuoth nyalo yudo ni en oleo gi wuotho. Wawacho ni nyithindo nego bed ni wuotho higa 1 to higa 2. To en nyathi nyalo bedo ni en higa 2 to pod obeda beda ok onyalo wuotho nikech lechege, ringo mage, tekoge ongego. Koro sama odwa wuotho onyalo chung' to koro mondo ter tiende mondo wuothi to tame. To seche moko be kata kowuotho to odwa no wuoth gi wi tiende dhan wuotho gi tiende konyono piny te. To moro kendo mwang'ego tuoni en ga ni nyathi kata kodhi e cho, jok man gi cho mibedie, onyalo bedhi e cho, nyathi mosechako wuotho to koro kosebede cho to onyal chung' malo kaka joma dongo machonga gi osehinyore. Kata nyathi manosebedo ni wuotho to rwako law koro neno katame. Kata nyathi mancha wuotho maber to koro konyal tugo gi nyithi wad, odwa no bedo piny nikech teko mag ringo dok piny gi kaka sadhi. Midhiero mage matuoni kelo e ngima familia manikod jatuo manikode. En lit kendo ok yot kuom gima winjo kata gima dhi through nikech nyithindagi inyuologi ka ngima giwuotho ka gikigni 6 gin ga nyithindo magwe mpira. Ka koro giki ga 10 kae to koro nyathi chako beta beta ma koro muscles ge bedo weekend. Koro bedo weak monge gimo nyalo timo. Koro en adok, en ng'ama koro apiro, arite, atimone gimoro amora. Dho gitegno, obwongo to migi kendo they are very sharp kendo giriek. Taneno gi ka githo kama kendo giweya. Jin tuo ma beche tek, nengone tek, tije be tek, ma ka ionge mana pesa to samoro ok inyal nyalo. Wheelchairs mag nyithindwa gi are very expensive. Ka ok iyudo mana NGO moro mosapoti to ok inyal loso nikech mondo ilos wheelchair mi kel ne nyathi en about 28,000. Dwaro mar lando injili mar tuoni en mane? Ang'o mowinjore otim? Agombo ni ji ong'eye
mondo yud kata kaka inya kony mothers kaka nitie yo moro amora minya pime go kata kapok ichako nyuol kata kisenyuolo nyathi achiel kata ariyo, at least inyalo konyori nikech koro the pain midhi mikale to gima nyathi kale no inyalo wacho ni afadhali obeda beda. Tuo ni anyuola ok en tuo ma wacho ni ng'ato hirogo ng'ato kata ni ng'ato timo gimoro marach. En tuo kata chira. En tuo ma wayudo e familia. Mage jipne oganda kod jonyuol e wi tuo mar Duchenne muscular dystrophy. Wayie ni tuo ni nitie. Kik wa blame ng'ato. Mana kaka malaria nego ng'ato, tinyalo thiedhe. To en mana ni kik wanindi, kik wachiew ne jogo matimo science. Mondo wang'iye rieko kama last born mochotho last nonyisaga. En ocho appeal to the world, kendo appeal to the whole world ni mondo ka paro nyalo bet mayude yath manyalo thiedho tuo ni kata researchers kik ginindi to gibet ka gitimo research seche te. Jipen ni mondo jonyuol ochwal nyithindo e kuonde thieth ka gichich ni gin kod kit ng'ol magunde ok ong'e. Ng'at moro amora ma ng'ol ne ok ng'e gima okelo ng'ol, ma mochaka ng'ol en onyuole maber to chako odhi adhiya piny mos nyaka dhi hospital mondo pim mondo wang'e adier ni koso dobed ni in gi tuo mowuoye miluongo ni Duchenne muscular dystrophy. Kata odoko ni ji masani chopo osiptende ne tuono pod ni piny, nitie luoro ni kwan ji mani kode nyalo bedo malo e kind oganda. Geno nitie ni sirikal biro miyo tuono pek kendo keto chenro mag siro thieth mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano nya Millicent Adhiambo kuom lipodno, kendo akeno ni wach machalo kamano kata wach mar tuono en gima inyalo ng'e mondo mi nyithindo ma nonyuol go kata mantiere koda tuono oyud konyruok mana ka jowadgi mamoko manitiere kod kit ng'ol mopogore opogore. Ka kamano wadhi nyime koda weche manyien ka jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki omiyo bad migawo mochung'ne miyo jopiny obok mag wuoth kara passport mondo tiego chapa obok makamago e bwo ndalo 10 mabiro. Kindiki owacho magi e kinde mane otimo limbe mapoya apise bad migawo mayudore Arambe House kogwen ma piny Rugo odiochieng' ma kawuono. Kindiki bende oromo kod apisas madito e bad migawo mar okwach kich e wi lewo chenro mar goyo chapa obok mitiyogo e puodho oganda e weche njore kata certificate of good conduct. Chris Owino nigi ler. Kaka yo mar chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya mar tieko dhugruok e chenro mar loso obok mag wuoth kata passports, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki olimo Nyayo House kendo mar neno okenge ma piny owacho osegoyo e tieko midhiero no. Kindiki ochopo e apisi mag bad migawo mochung'ne loso obok makamago e seche ma kogwen kendo timo romo kod apisas madito e bad migawo no mar yudo ler e wi okang' ma gisegoyo e miyo jopiny obok makamago e bwo ndalo machuok. Bang' timo romo, Kindiki omiyo apisas mag Nyayo House chik mar neno ni gitieko goyo chapa obok mag wuoth modong' maromo 40,000 e bwo ndalo 10 mabiro kochakore odiochieng' ma kawuono. Na shida kidogo ya mashini lakini tumerekebisha. Okenge ma Kindiki ne osechako nyago lemo bang' moko kuom jopiny mane ochwalo kwayo mar yudo obok mag wuoth nyiso mor margi bang' yudo obok magi e bwo seche machuok. Kindiki onyiso jopiny mondo kik gol omenda moro amora kaka yo mar yudo obok mag wuoth ka osingo mar kawo okang' mager ne apisa ma ibiro yudo ka kawo asoya kuom jopiny. Bang' wuok Harambe House, Kindiki ochomo nyaka e log tich maduong' mar obila mag okwach kich e wang' apaya ma Kiambu. E log tich mar okwach kich, Kindiki odhi tieko midhiero machielo mar dhugruok e goyo chapa obok mitiyogo e puodho oganda e weche njore kata certificates of good conduct. Romo makamano okelo kanyakla ogai mar okwach kich Mohamed Amin kod jodito mamoko e bad migawo mar ofwamb kich. Kindiki okwayo kweth mar Mohamed Amin mondo tim duto manyalore mar neno ni oganda jo Kenya oyudo obok makamago e yo mapiyo maonge deko. One of the things that I really desire, you will assure me as I live, is that you will not allow that very good
standing that you have earned yourselves to go away. And therefore this backlog thing, we must crack the problem, however difficult it is. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakaramogi tok lipod no mano dakika 17 kokalo saa achiel wakawiyo mokwongo e chenro mar ang'ich welo mokom ote moro ka udhiambo janamba ka pio seme wamor kodu kaka uchwalo na weche ma tucho erokamano Ramogi TV Simfroz amor ka Kenya Kwanza gi Azimio ne oketo lalruok motelo ne twak an gi geno ni twak biro bet maber kendo ngima jopiny biro lokore mano Uda Maxwell Okelo erokamano Ramogi ma ambwaro Johannes mar pong kanyadoto piny tek kendo piny rugi mare kama nyaka koro rao donjo e udini yawa tek sirkal mondo kony jopiny okang'eyo ni mano lipot mane mar rao Ramogi TV mano ambwaro na sesomo ote mari dana diero kan minyanya school atimo mos na nyuola wede kod osiepe mawito joge gi masira mar apaya Nyasaye majalimbe mondo limgie sama gini elitno kaw kamano kik idhi mabor waduogi weche mathoth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Kulipa ni free na Equity. Simply use your Equity mobile app. Dial *247#. Use your Equity line or Eva chatbot to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equity line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#. Select pay for goods and services and input the merchant's one Equity till number to pay for free. Karibu member. Iwacho ngonera majoli. Pam, jane sarap. Sarap oda ni. Kabura cherk jaw ni mamehe. Gini hani. Tok ber katamatin. Kangata ngata temo donje. Kindijari moyo. Machiegni kendo nyako Ramogi ogai mar ODM Raila Odinga oramoni okang' mar chik nyaka kaune jokanyo mag ODM ma odhi ataro kod chung' mar duond burano ka oramoni ratiro mag duond buche bende nyaka luor. Mae wach mane osir kod jokanyo mamoko mag riwruok mar Azimio la Umoja mane otene e limbene e boma ma Migori. George Juma nigi mathoth. E limbe mare kaunti ma Migori kama nobedo kod romo kod jokanyogo mag ODM e kaunti ma Migori kapok obedo kod romo mar galamoro e stand mar nyamburko e kaunti ma Migori. Odinga mani oten kod jokanyo moko mag Azimio la Umoja ne oram ne jokanyogo mag ODM nyaka koro chiw luor ni duond burano mar ODM. Chama haiwezi kutembea kama hakuna nidhamu. Watu hawafuati sheria. Inakuwa ni kama soko. Hapana. Chama mpaka iwe chama ambayo wanachama wanaelewana vizuri. Tukitaka kufanya kitu tunasema tunafanya namna hii.
Odinga kinde romo kod jotend duond mar ODM e kanisa no mar Maranatha Faith Assembly ka achiel koro mar Galamoro e stend ma Migori ne ondumboro mar ODM ok bidok chien e ka okang' mar chik ne jokanyo mage mok lu chike mag duond burano. Tunasema tunachukua hatua ya kinidhamu dhidi ya wale ambao tumeona wanakiuka maagano na wananchi, wale ambao wanataka kusaliti chama chetu. Wewe unataka kurudi tena kwa bunge, rudi kwa wananchi ili wewe utafute tikiti mpya kwa chama chako hiyo mpya yako. Ogai mar ODM ni wacho ni jokanyo mag ODM mane ong'wonegi kendo koro gofai be pod biro bedo kod kum mar kinde mar higa achiel ka bende kata telo moramora mar duond burano pod ok gibibete. Wawili hapa tumewapatia onyo ya kinidhamu. Wewe manake wewe ulikuja ukapiga magoti chini ukasema wewe umefanya makosa, sawa sawa. Tunataka sasa wewe uombe msamaha. The Kenyans who do not want liberation, who do not want freedom and pretend to be leaders are busy sneaking out of ODM. Remind them that ODM is the mother of freedom. Wach makamae bende ne osir kod kweth mag Azimio la Umoja mamoko mane owacho ni jogo ma ok lu chike mag duond buchego mane omiyogi otiko kendo yiergigo koro nyaka kawnigi okang' mar chik. Kai kando kidogo tuwaone kwa mbali. Wakiingia hapa ndani watatuambukiza na ile ugonjwa ya disloyalty. E kinde romo gi jokanyogo mag Azimio la Umoja ne owacho ni koro pod gichiwo thuolo ne twak madhi nyime ka bende pone koro twakno ok onyako lemo e kinde mandalo 60 to gidhi kawo okang' machielo. Hii majadiliano ilipewa siku 60 peke yake. Tunataka kuambia baba hana ruhusa na hakuna mtu ana ruhusa ya kuongeza hizo siku 60. Ikifika siku ya 60 kama hakuna uwiano hakuna kuongea tena. Hayo ndio mambo tunaongea kule Bomas. And the agenda ile tumeweka ya gharama ya maisha, baba ametutuma kule na Kalonzo na bwana Kioni. Sisi tunaweka mambo yenu wananchi mbele. Number 1 ni gharama ya maisha. Ifanye nini? Odinga ne oramo ni yo ma itayo weche mag yiero pacho kae nyaka koro lokruok bedie. Sisi tulisema tunataka haki, demokrasi. Pili tulisema tunataka kuona haki kwa upande wa uchaguzi, electoral justice. Election taka vyama viheshimiwe. Respect for multi-party democracy. Kata beni mokom josiasa go mag duond bura mar ODM mane odhi ataro duond burani koro yienegi mondo giduog duond burani bang' ka osego gi fai. Mokom jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori to ne oramo ni ok onego giduogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere weche mag duond bura mar ODM ni duond bura no timo lokruok ne jotelo mag duond bura no. Kokale andika mor kod jaloso ma duond bura no Philip Etale ne ute fwambo. Jalob jakom koren Simbarati kao kar Janet Ongera. Jalob jagoro maduong' en Catherine Omanyo kokao kar Florence Mutua. Jalob jagoro matayo chenro en Caleb Amisi kokao kar Zuleha Hassan. Fatuma Masito koro e jalob jakeno kodonje apisi mar Ogla Karani. Elsie Mohanda bende donje apis Justus Kizito kaka jagoro mar arita. Senator Eddie Okech e jagoro e reso ngima oganda e kinde masiche. Migao mathieth e pacho ka oyango chenro makende ma piny Kenya nigo mar tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo ka ochopo higa mar 2027. Chenro ma iluongo ni Kenya Plan to End AIDS in Children by 2027 ne oyangi e kaunti ma Homa Bay gi jatend migao mar thieth e pacho ka Susan Nakhumicha. Alia Beach nigi mathoth.
E nyasi mane obagi mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay, piny Kenya koro dhigo okang' maduong' e lweny kedo kod kute mag ayaki ahinya to e kind nyithindo bang' keto e lela chenro ma idhi tigo mar tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo e pachoka kochopo 2027. Jatend migawo mar thieth e pachoka Susan Nakumecha kone piny owacho oseketo kenge makare mar tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo ka ochopo 2027 ka piny mangima to geto tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo ka ochopo 2030. The impact of this initiative will reignite powerful ripples of hope across member nations and the world. This journey to end AIDS in children requires active participation of all stakeholders. And to achieve our goal, we must embrace new thinking and innovation. We need to break away from the conventional approaches and explore creative, evidence-based solutions that prioritize the future of our children. As a ministry, we are prioritizing universal health coverage and specifically the model of primary health care. And more remarkably, identified AIDS as key priority. The interventions under UHC and PHC rollout provides an opportunity to move this agenda, including the over 100,000 community health promoters. Migawo mar thieth osegoyo kenge ma opogore mar duoko chien landruok kute mag ayaki e pachoka ka gitiyo machiegni kod migepe ma ok mag piny owacho ka jatend migawono okone pek po nitie kaluwore gi kwan nyithindo magamo kute mag ayaki ka wuok kuom minegi e kinde ma inyuologi ma ochung' atamalo 8.6. Through this partnership, as a country, we have reduced our HIV infections from 57% and AIDS-related deaths have decreased by 68%. But this small matter, mother-to-child transmission rate, it remains high at 8.6%. Treatment coverage for children living with HIV is 85%, with about 74% of those on treatment virally suppressed. This performance is very concerning because in adults, we have achieved 95%. E kinde nyasino bende jatend migawo mar thieth ne okone piny Kenya biro yango chako keto e tim chenro mar thieth ma idendo ni Universal Health Coverage dwe mar 10 higani. We are going to start a new agency called SHA, Social Health Authority, that will ensure the lower health facilities, primary health care, will be publicly funded. Secondary health care will be through social health insurance. But most important, it has never happened before, since the beginning of Kenya. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ni chenro ma kamano biro konyo ahinya to kaunti no e kedo gi wach lando kute mag ayaki masani ochung' atamalo 16.2 e kaunti no. Homa Bay County, as has been said, bears a significant disease burden with the highest HIV prevalence rate in Kenya, standing at 16.2%. Besides HIV, we've encountered various health challenges, including newborn health, child health, maternal health, and non-communicable diseases. We are fully aware of these challenges, and over the past year we have been working diligently with our esteemed partners to develop and implement strategies to address them. 9 out of 10 mothers in this county deliver in a health facility. That is a very great opportunity for us to be able to end AIDS in children. Yango chenro ma piny Kenya nigo mar kedo kolando kute mag ayaki e kind nyithindo matindo ka ochopo higa mag 2027. Migawo mar thieth e pachoka ende wacho ni achiel kuom okengego eko ma giketo mar konyo duoko piny lando kute mag ayaki e pachoka. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny William Ruto jiwo jood bura mochopo e romo mar 13 mar chiemo makare boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania mondo konyi keto maino e jiwo pur. Ruto bende medo kwayo pinje Afrika mondo ket maino kendo sir chenro mag puro chiemo mitiyogo kinde ka kinde madhi konyo duoko chien bechgi masani medo idho. Romono oyuore kod jotend pinje Afrika ka gitwak ewi nok mar chiemo mokwako pinjegi ahinya e kinde oro.
Machiegni meso mar weche mag ohala, jatend migawo mar pur Mithika Linturi okoni piny owacho osechako chenro mar dwaro chiero kambi mar cashew nut mantiere kaunti ma Kilifi. Kane loso gi jodak ma Kilifi bang' timo limbe kambino mane opodho higni manene, jatend migawo no okoni ni chiere biro kelo chiro machiegni ne jopur kendo chiwo thuolo mar tije. Olero ni gisechako chenro mar loso gi wuon kambino manie puodho maromo eka 300 mondo mi ouse ne piny owacho mondo chiere kendo chak tich. All these factories which were closed, tuchiuliza namba mingi sana 330. Hiki kiwanda tupate tutengeneze korosho hapa, iwe ni mtambo wa korosho, iwe ni mtambo wa maembe, iwe ni mtambo wa watermelon, iwe ni mtambo wa pineapples, iwe ni mtambo wa rasilimali zetu. Kama mnataka factory, na sisi kazi yetu ni kupea wananchi kile wanataka. Lakini muelewe ya kwamba, na nimeambiwa hata kuna mwekezaji mwingine ako na factory ameweka pesa mingi lakini there are no raw materials. So lazima mjipange kama tunaenda kutumia pesa mamilioni kuhakikisha hii imepatikana, na nyinyi muhakikishe kushalisha korosho ya kupeleka huko. Ama namna gani? Sababu ndio itarudisha pesa kwa mfuko, ndio itarudisha watoto, tutapata pesa ya kuelimisha watoto, na hao akina mama na vijana wataweza kupata kazi. Lakini immediately wale watu washakubali kuuza, wacha tukae chini tuone mpangilio, hata kwa supplementary ile inakuja tena, tuone vile tutaweza kuhakikisha tumeupata ili urudishiwe wananchi waweze kupata pale ya kupeleka korosho zao, na alafu maisha iweze kuendelea. Joala mar bodaboda kororwako chenro mar apiko matiyo gi teko stima ndalo machuok kende bang' tend piny Kenya yango pikipiki matiyo gi teko stima e boma ma Mombasa. Ma en kaluwore gi jakom mar bodaboda e pacho ka Kevin Mbadi. Kaluwore kod jakom gi Kevin, nengo mar mauta, pek mar ngima e kind midhiero mamoko ma jo bodaboda kale kinde ka kinde biro mana dok chien poni jo bodaboda biro nywako lwedo kendo rwako chenro matiyo gi pikipiki matiyo gi teko stima. Kagitwak e kinde nyasi mar yawo ayanga pis mar riwruok mar jo bodaboda, Mbadi ne oywak kaluwore gi meko mar obila e thoth apaya ma chuny boma. Riwruokwane dhi miyo wadhi keto jowadhi bedo safe, nikech jonjore sana osedonjo e iwa, kendo mogi wuondre ni gin jo apiko to gitiyo ga pike kwelo, gitiyo ga pike tongo jowa. Koro wan kaka members mag association wa support office mobedo launched, wa support leadership mana iye kanyo, kendo wa support serikal mobiro moyie tiyo kodwa mondo watiek maundu. Tukiangalia uchumi wa nchi saa hizi, kama kutakuwa na hizo pikipiki za electric zitaingia mashinani, itakuwa mzuri sana, kwa sababu mafuta nayo imekuwa bei kali. Unapata kwamba mtu wa bodaboda anaendesha pikipiki, hakuna kitu yote yenye anarudi nayo nyumbani. Pesa zote karibu zote zinaishia kwa mafuta na kulipa ile deni ya ile pikipiki. Lakini tunaangalia the value, ukiangalia the cost ya stima, ukicharge na ukiweka mafuta, at least ni 50% yenye utakuwa unabakisha kwa ile cost yenye ungenunua nayo mafuta. Kawuono be wadwa tackle wach ma police maharas jowa roundabout mar district kacha. As from today wadwa ng'eyo to giwe ko sok ginyal we, ko ginyal we wabro golo orders, wan gi power magolo order ni mondo jowa odhi central wapenj kara ok giwinj wach, wanyalo timo mano. Tiano yetu na hao watu by now it is very much cordial, watu na shida na wao, tunaendelea vizuri, wanatusaidia katika upande wa security, tukifanya kazi pamoja, na tumefurahia sana kufanya kazi na hao watu. Chama na amekuwa akija kwa ofisi yangu, akija kunielezea vile kazi inaendelea hapa Kisumu County, na wakati yote wanaona kitu wanatufikia simu. Machini Kenya Ramogi gie sani wachako kawo yweyo machuok e chenro mar ang'ich welo waduogo gi weche mathoth. Niaje?
Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Wabedo jomaler engima wa kawarito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma okinyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Machiegni pautuke tim maduong' mar adhong' mong'ere kaka Hit Squad orwako jotugo duto 12 mane otimore koe piny mar Cuba e tuke mag Africa Boxing Championships machakore jotugo duto 12 mane otimore koe piny mar Cuba e tuke mag Africa Boxing Championships machakore odiechieng' makinyne boma ma Dakar, Senegal.